winjowa. Mokwongo nyaka wang'e ni duond party moro amora. Party mochung' ne weche demokrasia kaka ODM nyaka bede kikruok ei party. Ma joma wacho kama, jomoko wacho kama. Mane mit siasa. Ok ochuno nyaka winjura winja gimano winjura winja. To gima duong' mogik en ni to jopiny to wacho ang'o. Tipenjo maber. Be gin kanyakla. Mane penjo mipenjo. Yes. Jowinjowa gi joneno. An kipenja tabro duoki ni ODM party wa mawantie. Jowa ni kanyakla. Nekech kuma ne Raila Amolo Odinga wewa. No wewa kowacho ni ere kaka jowa dhi konyore kuom 10-point agenda cha. Okonyiso ni ine sirkal ionge sirkal. Sirkal mawatiyogo sani miluongo ni broad based. Ere kaka sirkal no dhi konyo jowa e weche gengo weche mibadhi. Miyo rowere tich, konyo devolution, keto ji e sirkal samitimo appointment, to gi weche mamoko. Koro an kipenja gima Gladys Wanga Nyasuna wacho ka party chairperson. To gima Oburu youth leader wacho ka party leader. To gima Edwin Sifuna wacho ka SG wa. Okopogore. Ji te dwaro mondo jowa oyud konyruok. To kuma weche kikore en mana ni yo mane midhi lu. To kani neno William Ruto, ma founder mar ODM, hapa ni member number 003. Odhi Mombasa e nyasi mobagi mar ODM mane gi celebrate igni 20 nyaka ne ODM losi. To wacho ni onge ng'ama luonge ODM, en ODM yie. Odonjo kacha kurwako yellow to gi orange. Ochama mana machunga to gi orange. Koro an kipenja to wacho ni pogruok e paro ok en pogruok e wuoth kanyakla. Wanyalo dhi wuoth to pachwa opogore. To gikone ni wabiro chopo kuma wadhie. Omiyo Raila Odinga kapok notho to nowacho ni abati. Oseidho wi got. To neno piny, ong'iyo. To ka ok nwachop kodu, to waduto to wabiro chopo. Kuma Raila Amolo Odinga dwa ni jowa joluo chope, odwa ni jowa chope sirkal. Omiyo an ayie gi youth leader to gi Abdul Swamad ka giwacho ni higa 2027 ODM biro loso sirkal margi. Ka ok giloso sirkal margi to ne giriwore gi jomoko ma giloso sirkal. Ginga e ODM ma giloso sirkal. Abiro duoki. Yes. Ni neno William Ruto Mombasa. Ipani nodhi mana madho chai. William Ruto kano odonjo Mombasa. Nodhi odonjo ong'iyo yo modhi go 2027. Yono okalo e tier Orange House ter. Okay. To kokalo e tier Orange House to dhi to jo ODM emanie wang'ayo. William Ruto biro bedo candidate mar ODM. Ka kamano to biro loso coalition ODM kendo biro loyo. Mane gima wacho ni. Weke. Ruto ni ODM ter kendo yo ma tero Ruto Kanan kama ne Raila Amolo Odinga neno ni Orange House. Mano kalore